Manyoro bende ne waneno ka kambi timo nonro mano mar TIFA matinde kaduoki e twak okinyi ma kawuono. Nonro mar kambi mar TIFA noyango ni atamalo 35 mar jokenya wacho ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo konyayo akweda mag dhoudi ka atamalo 36 to ne wacho ni mago gin mana iwacho ni ilawe nikech weche mag siasa. Adier adiera kwang'iyo gi sani weche mamieno Rigathi Gachagua kaachiel kod gigo manowacho odiochieng' manyoro ka koro wanyalo wacho ni notemo mar mondo mi opuodhre e nyim jopiny. Gin weche mag siasa emitemo lawe godo kose nyalo bedo ni en adiera osebedo ko onyayo akweda mag dhoudi ema koro ochopo kuma koro jood bura wacho ni ooyo ng'ani koro nyalo kelo pogruok maduong' ahinya e pacho kae we koro wathiche oko e apisi. Gima timore kod His Excellency Gachagua kawuono ni kata kuom weche manowacho kata kaka TIFA ogole no, research ni en scientific kendo ayie kode. E parliament kacha cha en ochalo gimoro miluongo ni puoth lee, animal farm, macha puoth lee. To puoth lee ma wantiere gi parliament ni, namba achiel ayie gi Excellency ni ok onyaya kwede nikech de osenyaya kwede to nitie commission moro miluongo ni Cohesion and Integrity Commission. Pok oluonge, pok osamone, pok ondikone kata any complaint ni onyaya kwede. Gima omako Gachagua maduong' en political, en siasa. To game mar siasa be nyaka i understand ni an gi ji adi to in gi ji adi. Nikech siasa en tugo midware power. Koro power ni kaneno ka idwa dhira, idwa mayago, in a threat, nyaka many yor siasa ma bende agweyigo oko. Koro gimineno timore ne Gachagua kawuono, emomiyo osedhi e nyado nyadinuoya 9 kata 10, to doho nyise ni a mano waonge, nikech it is a process ma political to gi the division of roles ma wantie go e piny ka, mano mar parliament. To parliament kacha en numbers. Koro kata ne obi manade gi wechegi, osedhi too late. Akweda to ok ane monyayo nikech wate nyaka tete ane jothurwa. Gima nowuok ma very clear mane Gachagua otimore maber e this animal farm, lee ulore. En ani koro mak ma. Koro osetiek gi ma, wadhi e the next one. Magi matimore gini ber. Weuru tiek gi Excellency Gachagua mondo koro wadhi uru e machielo. Jobunge gi gin bende giseletwa down. Waneno finance bill. No, dine jobunge oti mariek, jowa dine ok otho niwach finance bill. Nyithiwa de ok ohinyore. Ohala de ok okethore. To jobunge oletwa down. Ema madhi e sani ni jobunge bende oletwa down. Another mistake ma kawuono jobunge dhi timo en mar ariyo. His Excellency the President, message monego bed godo en bende at risk. En animal farm, lee sani dwa chamore kendgi. Higni 3 modong' gi ok odhi bedo mayot ne His Excellency the President. Gachagua dhi, Gachagua odong'. Nikech keny osevunjore, keny mane mar His Excellency Ruto gi His Excellency Gachagua ose break. Koro nyaka jomoko suffer. Nyithindo dhi suffer,